Pur mar maembe kaunti ma Siaya yudo sir bang' bad migawo ma ochung'ne ber mar kothe pachoka KEPHIS puodho jopur 57 mag maembe mondo mi olos kothe olemono ma iuso ne oganda. Achiel kuom jopur mag maembe gwenge Masega George Ngira wacho ni uso kothe maembe osejiwo yuto mare bang' donje chenro manotisi kaka Agriculture Sector Development Support Program ACDSP. Jata chenro mar ASDSP e gwengego Mark Omolo wacho ni nitiere chenro mar medo yiende mag olemono e kaunti ma Siaya mondo mi omed pur mar maembe, bende wachore ni chiche osenyenyore e higni mosekalo. Maboro kuomgi osepuodhi gi jo KEPHIS kata gi jo Horticulture Crop Directorate. Osepuodhi ni golo kodhi mabeyo to nikech mae important kata magi maber ahinya mondo jothurwa oyud kothe mabeyo. Mondo wachop kuom nasari mondo wa support gi shednet nwadhi round kwang'iyo chandruok magin gi nasari. To nwayudo ni nitie kit tuoche to gi pe ka koth ochwe to goyo gi kendo ketho kothe mosetimnegi grafting. Sasa tunapata 100%. Pengine miti ikikufa inakufa tu kwa bahati mbaya ndani ya nasari, lakini kukuja kuumizwa na mvua ya mawe hiyo tumesahau. Wadudu zingine ambaye zinakuja kwa vile environment pia haziwezi kuingia ndani ya hiyo net. Tumekuwa na semina nyingi ambaye tumekuwa nazo, pia imetuunganisha sisi wakulima ya maembe, ikawa sisi sasa tuko